Ten balariany ma pacho kae ndiye medo seyo chenro manyien mar siro somb jopuonjre ma giwacho ni ok ti makare. Jopuonjre go dwaro mondo piny owacho owit oko chenro go ka giseyo kaka gikete jopuonjre band mopogore ka gidwaro ni owit oko band ariyo mogik. Bende gidwaro ni onywak gi e komiti manono chenro no mane jatend piny osingo mar chuogo. Gibuogo dhi e ng'anyo ka ok ochop dwachgi. Somo manyasani ni any means testing instrument gimidendo ni MTI kata yo ma giketo godo ji e bands mopogore opogore oken giratiro kata mathin. Inyalo yudo ni nyathi ma e family mar jomodhier, nyathini endi okaw kete band mar jogo magin tajiri. Koro ere tiende, koro gimwan wadwaro kendo wadimand en gima wachiwo kaka obed ka sheria ni mondo mi jogi eki gidhi anena ei gino kendo ging'iye maber mondo mi ginyal keto nyithindwa e bands makare. Gimachielo wadwa ni mondo mi jaduong' Kero ensure ni ka gimoro amora timore Kenya ka ma relate to education to nyaka nyithind school magin jotend nyithi schools luongi mondo mi wambe wagol pachwa. We want a fair thing whereby someone out there who is of influence will not make a phone call and say, place my student in a certain band. So what will happen to those people at the mashinani who know nobody here in Nairobi? Whom will they call? Katika ile riba ambayo inawekwa kwa loans, kwa HELB, ipunguzwe kutoka 4% ikuje hadi 2%. At least hapo tutakuwa tunasema jambo na tutakuwa tunaongea tukienda mbele. Lakini kwa saizi bado tunasema comrades, viva! Comrades, reject!